en abich auchiel wanyalo to ni dweche adek en to jatend piny dwaro ni chenro mar chudo rum by June. Nitiere timeline mano mar identification mumiu. Koro ingeni gazette notice no dwani watiek tijni within 60 days. To koka waketo nikech oken mana identification kende. Kwa se identify into verification kato wa ng'iyo ni ng'ani no yudo injury mane to waneno ni ng'ani injury mano yudo onego chule pesa di. Koro gima watimo wadwa miyo gi wige 2 mondo giwuog gibinyiswa ni gine jok mano hinyore. Koro bang' wige 2 no koro watimo verification. Bang' verification koro waneno ni onego beni chulo gi pesa di kato wa submit gino to the executive koka no wachi mondo chulgi. Commissioner Nyakomita yena mar mondo mi aduoke twaka angeni aipoa bende en achiel kuom aduola ma jopiny jaketo nyong'onga kata ng'iya ahinya e menyo gigo matimore. Iwach kanyo ni untiere kod buche mopogore opogore kendo nitiere jogo mane ochwalo buche